Ondonyo weche mag ohala ni migawo mar pi e kaunti ma Migori ka otenore kod obila otimo apedha ne jogo ma ok chul nengo pi kod ji ma tido pi e odundu mag pi e tok chik. Tend kaunti ma Migori lero ni ji ma oseketnegi pi ni kod gope ma ok tin ne milion 34. Kaunti ma Migori bende wito pi ma ok chul e atamalo 48. Apis maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori Fidel Majiwa owacho ni apedha ni dhi konyo kelo lokruok e sekta mar pi ma osebedo kod midhiero mag kuo mar pi gi gope bende. Nitie jok man wayudo ni giyudo pi ma flat rate, to ng'ato yudo pi ma flat rate ni inyisa ochul 500 to ng'ani to uso nyaka pi. Mano wayudo ka afisa wa moko be ni ei gini. Sensitize jopiny mondo ging'e ni wadwan mondo pesa wa magin go wachok, nikech mano ka jotich ma miwasko nyalo yudo chudo e yo makare. Koko chul gi e yo makare to miyo pek bede kod ka supply mar pi. We are being mandated to protect water critical infrastructure and to support measures being undertaken.